Nyakoro Mgajong lakteche pod ogonyon ni ng'anyo mapek biro bedo juma manyien madhiriwo koda ka ute thieth mag ji giwegi. Maendi weyo jotuo kama chal nadi. Bishobe mag jokopere bende koro ywak ni piny owacho emano bende koro oseyula weche mag bero weche mag thieth e pacho kaende nyato loso kendo twaka kod lakteche ng'ur ma bende gigolo motenore kod mano. Bende wantiere kod weche ma otenore kod board mochung' ne yedhe ma uso yedhe pacho kaende bende koro golo dhogi e chenro mopogore opogore. Ahinya to yath mar ahonda mosebed kimiyo nyithindo mathindo bende giyango kanyo nyinge bedo kanyo weche manyien gi lakseche gi kaachiel kod weche mag tuke ma dhi nyime kuonde mopogore opogore. Tuke mag skunde mag secondary nationals dhi nyime gwenge mago mag Machakos. Magi to kod moko mathoth kaachiel kod gin kanye magi weche momiyo pek. If the government feel that we have not complied, they can then open contempt of court proceedings. No one can force the government to do anything. And that's the reason this strike is continuing. Lakteche kod jochiw thieth mamoko pod oramo ni ok gichung ng'anyo ka piny owacho bende okalake ni nyalo mana twak kodgi ka gichungo ng'anyo no. The work permit charges paid for missionaries from Kenya shillings 15,000 to Kenya shillings 150,000. This is absolutely unethical. Bishobe mag jokopere oseyo piny owacho ni thiro nyalo mar kuonde thieth kod skunde meta yor misen gi kanise ma pacho ka. Yohala Nation Angudha kuja ochwale do gi ketho mar kuo ma shillings milion 37 ma iyango ne omayo jago moro e yor miriambo e ohand mula. Oyimore nyakwara mogiro kamano kumiyo Ramogi TV mondo mi yud weche manyien e chenro mar oyimore. Wantiere kod mathoth mwaikoni kendo kikisuru kama ntiere nikech wantiere kod sigana motenore kod gin kanye. En sigana mang'eni thoth en jal mabende ne uluwo kendo ne ung'eyo bokelno kanyo kod thuon ka jidhi thuon ka jidugo Walter Nyambaga yudo achiel kachiel kokale YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV. Nyinga Ochieng Emmanuel Jaloko maro Elizabeth Otieno bed kodwa chakruok nyaka giko. E kinde piny owacho koni giyie bede twak kod lakteche poni giwito oko ng'anyo margi kaunti ma Kisumu bende lani ok gidhi nyime kod chulo lakteche ma ni e ng'anyo. Lakteche goto gonyon ni ng'anyo mapek biro yo manyien madhiriwo koda ka ute thieth mag ji giwegi. Kaka Judith Omondi lero gikoni kik piny owacho chun gi winjruok mane ok giyiere. I know what an intern does. I did it. We worked for 72 hours on call, and so I do not know this thing called intern students. I teach medical students. Medical students learn from year 1 to year 6. After year 6, they graduate. Upon graduations, they have a DR besides their name. So they are medical doctors. En laktar masani hike ng'eny, kata kamano en bende ne ochako kaka intern, kendo lero ni tije mane gitiyo, ne gin tije mag laktar kendo e seche 72 maonge ng'ama odeo ni gin interns, gino ma omiyo osara ma imiyogi ok owinjo bed midhiero ne piny owacho. Lakteche gi mane twak e bwo riwruok makelo kanyakla lakteche duto Kenya Medical Association, koni laktar chulo omenda mathoth moloyo jopuonjre duto e mbalariany, kendo kuom higni 6 ka hola mag piny owacho bende idwa ni gichul bang' tieko gi osara ma shillings 70,000 gikoni ok gibi yie kendo juma manyien gichano yaro ng'anyo nyaka e ute thieth mag ji giwegi. Deals are signed and then rubbished as if they never existed. We need to debunk this myth that the government was forced to sign a document. No one can force the government to do anything. And that's the reason this strike is continuing, because no one is forcing the government to do anything. From Tuesday, services in the private sector, we will ask our doctors to withdraw until the demands that are affecting the health sector are addressed. Nyaka sani nitie ute thieth ma osechako omo lakteche kowuok e pinje maoko, lakteche ma riwruogni koni ok giyie ni rieko gi ochopi rang'iny madwarore. Right now, the foreign doctors have been brought are being paid 540,000 with return air tickets for them and their families, with housing, free food, accommodation and all that.
Yet the only thing the doctors in KU are asking for was just to be paid half of that. Then you bring some foreigner with questionable credentials. Kawuono piny owacho yango e yor oboke ni giyie twak kod lakteche to mana ka gisechungo ng'anyo kendo dokie tich. Lakteche giwegi to othir ni mano ok nyal ringang'. The only person who can determine whether the court orders have been complied with is a judge in a court or in a court. And if the government feel that we have not complied, they can then open contempt of court proceedings. Kariwruok mar jotich piny owacho bende oseyo duol marango osara mar jotije piny owacho magikoni makelo tungni e kind jotich. It cannot be by coincidence that all the trade unions within the republic are having issues with the government, are having issues with SRC, and what we see now is a trend by SRC to interfere with the right to collective bargaining. E kinde ma magi dhi nyime, kwan mar counties machungo osara mag lakteche mang'anyo bende medore. Kawuono kaunti ma Kisumu bende okoni ok gibi chulo lakteche mang'anyo kendo gidhi chako ndiko mamoko e yor kojolo mondo konye chwalo thieth. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod ntiere weche mag thieth. Jochiw thieth ma otisi ni clinical officers pod ramo madhi nyime kod ng'anyo madwaro ratichgi kowuok kuom piny owacho. Giyango ni ng'anyo ma kamano gidhi godo nyime nikech tend counties otamore bedo kodgi e twak mar keto winjruok. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Ng'anyo makamano makawuono nyono ndalo 11 okelo kanyakla jokanyo mag kuko mawuok e counties ma 10 kowuok e gwenge ma Imbo kod Nyanza mar Kenya. Kotelnegi kod jalup jagoro mar riwruok kuko pacho kae Austin Odiwuor gilero ni kopogore kod sirikal mamalo, sirikal mag counties pod otamore romo kodgi. Nyaka nochak mgomo twak wasebedo kwa yudo mana gi sirikal maduong', lakini sirikal mar county governments otamore twak kodwa. To wacho ni nyaka to wadhi mana mbele gi mgomo wa. Bende gimedo ni weche mag doho ne gisetiekore godo ma winjruok ne otamore bang' kane doho maduong' pacho ka golo chik mondo mi gilalre kindgi kod sirikal e higa 2021. Doho maduong' ma pacho kae higa mar 2021 nochiwo ruling ni onego beni wadoge ginene e winjruok gi sirikal mar counties kod sirikal maduong' mondo wabed gi winjruok miluongo ni CBA. To nedo nowacho ni gino onego bed ni kawo ndalo 90. Ndalo 90 nosekadho higni mokadho ka. To chik wacho ni kapo ni ndalogo osekadho to inyalo luongnu ng'at moro mathegou ma owuok mok en ng'ama wuok e union kendo ok en ng'ama wuok e sirikal mar county, ok owuok e sirikal maduong'. To ka ng'ani ogolo report ni winjruok otemo thegou motamore, to koro iwewa e lwet ng'anyo. Emomiyo wacho ni ng'anyo mano chakore tarik 1. Kata mana gavana Masiaya ong'eyo, emomiyo gavana wacho ni osupportwa kendo ene mosewacho ni strike madhi go mbele ni wadhi go mbele. E seche magiyango ikruok margi maromo gi sirikal mondo giwinjre, gigolo siem ne jatelo mongirore migawo mar thieth Patrick Amoth mondo we mi apisas mag thieth kata clinical officers kech pachoka kaka osebedo ka otimo e twak mage. Ne jatelo mongirore e tend migawo mar thieth Dr. Patrick Amoth ni wach mowacho ni wan kaka clinical officers ong'ewa mane Kenya ka en wach ma lisha ahinya ma kendo kodhi mbele gi wacho gino to gino nyalo kata mana mae tich nikech en ok ber ka jatelo mantiere kiwango mar Amoth riambo ne jopiny to en ng'at monego beni chiwo paro ne ker ma pacho kae William Ruto. Koro wanyise ni en kokodwar konyo wa e ng'anyo mwadhi go mbele ni to beda kando one kaka watimo gigewa nikech gikone to wabro yudo gima wadwaro. Ni kik uchandru ni udhi e public hospitals nikech doctors onge public hospitals, clinical officers onge public hospitals, to mage joma neno jotuo. To wach malit en ni gik matimore gi te gin gik ma sirikal emo kelo. As a union wan waikore kendo waikore mar romo mondo watiek wechegi. Wasetimo karwa, okang' mwanyalo chope wasetimo. To sirikal emo dagi timo gimonego beni gitimo kotelnegi Council of Governors. Magi timore seche madoho ma Meru to ne oseng'ado ni ng'anyo mar clinical officers kod jolony mag lab e kaunti ma Tharaka Nithi ogo marufuku. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.
Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga koro dwaro mondo piny owacho gi lakteche obed kod twak matieko midhiero makoro kwako sekta ma thieth e thurka. Odinga mane olose telo mokwongo e wach ng'anyo makoro haudwe achiel ochiwo sim mager ne piny owacho wi kawo ng'anyo ma jothieth ma weth. Ne okone piny owacho ma Kenya Kwanza mondo ne ochopo moko kuom dwaro mag jothieth go konyiso luoro ni weche nyalo bedo marach ka ok otieki wach ng'anyo yo mowinjore. E wach ma yiero mag kor gwenge Raila wacho ni ODM gisepodho wach e wi yiero mag chama madhi chako tarik 27 mar dwe ni. The strike has disrupted healthcare in the country's 57 public hospitals. We are of the view that the situation is moving from bad to worse, and soon we will have a full-blown crisis in which all health workers will don their tools. Already, clinical officers have joined. I therefore have a personal appeal to both the government and the doctors. After very wide consultations, I am convinced that the doctors and all other health workers currently on strike will be able to craft a return-to-work formula and resume duty if the government were to meet their demands halfway while negotiations continue. Riwruok ma Bishobe Jokopere ochao piny owacho gima giwacho ni piny owacho temo ketho winjruok mosebedo kind piny owacho kod kanisa e weche mag tayo ute thieth kod skunde. Kane giloso kod jofwambo riwruok margi mar KCCB okawo piny owacho mondo ogol gope ma en godo ne ute thieth ma itayo gi kanise Mission Hospitals e bwo okumba mar thieth machon mar NHIF kapok SHIF ochako tich ayanga. Jodologo mag Kopere bende okwedo mabor wach matemo wayo gi ting' mar tayo skundegi ka ting'no oket chutho ne migawo mar somo e bwo paro mar chik mar Education Amendment Bill 2024. Simfros Okinda miyo walerno. Tend kanisa Jokopere onyiso ni gimor kod kaka winjruok e kind tend kanise kod sirikal chalo gi e kindeni ahinya kotenore kod chenro mag thieth kod weche somo e kind weche mamoko. We are concerned about the deliberate intent to reduce and undermine the role of the Catholic Church and indeed all faiths as safeguards of morality in society. Kagiloso kod jofwambo, jodologo ywak ni ute thieth mathoth ma itayo gi kanise kata mission e pacho ka sani ochungo chenro magi kaluwore kod gowi makore lach ma sirikal ni godo e bwo okuma mar thieth machon mar NHIF. The effect is that most of our hospitals are crippled and not able to operate optimally and therefore offer services to the needy. In fact, many are now unable to procure medicines and pay salaries. Iko sirikal mondo chul gopego masani gikoni yao bilion 2 kapok chenro manyien mar NHIF ochako tich ayanga. Our inquiries on whether our debts will be honored have been met with mere promises and no legal guarantee. This is not only unfair, but totally unjust. Jodologo bende kwedo moko kuom gigo mantiere paro mar chik mar somo mano Education Amendment Bill 2024 kod University Bill 2024 e wita skunde kod kuonde tiegruok mamalo. The proposed Universities Bill Amendment 2024 grants the Cabinet Minister unilateral power of dissolution and merger, conversion or amalgamation of private universities without reference to the owners. The proposed new bill now further threatens this crucial role of the churches in our education system. We therefore decry and reject the systematic scheme to undermine and weaken our management role as the founders of the Catholic-sponsored schools. Kalure kod paro mar chik mar Universities Amendment Bill 2024 kare mar 38, jatend migawo nyalo tok nywako paro kod commission gi jokanyo mamoko chiwo paro ne jatend piny e wi riwo mbalariany ariyo kata moyo ariyo kamoro achiel, riwo kanyachiel mbalariany mag ji giwegi kata moyo ariyo kata loro mbalariany chutho. Bende gidwaro ni sirikal ochiw thuolo ne jomisen mabiro e pacho ka konyo jopiny kik juogi omenda mar donjo e Kenya. In the work permit charges paid for missionaries from Kenya shillings 15,000 to Kenya shillings 150,000. This is absolutely unethical and shows lack of gratitude to people dedicating their lives
to the good of society. We request that their work permit be zero rated. Atamor predega chiel mar skunde pachoka no chaki kende tayo kod kanisa ma jokopere. Tend kanisa ni yuak ni ponono sirikal onja winjruok e kinde kod tend kanisa ni gima jo Kenya mathoth dhi bedo kamarach. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Bod mochung'ne nono rang'iny mag yedhe gi kwiri e pacho ka ogoyo marufuku chenro mar uso yath mar Benylin, ma en yadh ahonda ma nyithindo moyango ni ok ber kod ngima dhano. E yote ma ochwal gi bod no yangore ni yadhno mar mililita 100 ma iloso gi kambi ma Johnson & Johnson ma Afrika ma milambo keto ngima nyithindo kamarach nimar nitimo kuom nyinyo ma ni kuome ma okadho kiew. Yadhno ma ogo marufuku en mibiro e bwo namba mar dawa 329304. Bod no bendo yango ni osechako nonro matut ne yadhno ka jopiny madibeni osetiyo kode to ne ranyisi ma ok ni kare nyisi ni ochiw lipot ka weg dukni ma uso yedhe bendo nyisi ni kik dhi nyime gi use. Kwawer gi weche mag yadhno ma ok tin ne ji 66 olose dari miech gi gwenge 4 ma yudore Central Karachuonyo e kaunti ma Homabay nyaka nyo koth chak chwe. Udi marom 4 bende koth mapek manyoro chwe otieno nyo ketho. Ruoth ma Central Karachuonyo location Harman Nyango oyango ni familia ma kwan gi ok tin e 300 osedo midhiero kalure gi ulano ma omonjo gwenge mag Kamuga, Kosano, Nyaola kod Kolonde. Ruoth Harman Nyango nyiso ten kaunti mondo mi okony jopiny ma konyo aruya e kinde ni mapek medonyo negi ka jopiny bende kwa mondo med dhi kuonde man malo. Wantiere gi villages 4 mane pio onjao kabisa, Kamuga, Kosano, Nyaola, ne pio onjao kabisa to gi part mar Kolonde bende pino onjao kabisa ma oketho gik moko. Ute 4 mane pio go piny, wan gi ji 66 mane oringo dhi Simbi dispensary nyaka sani. Households ma pio oketho gin 333 to pod waneno ka bende kodhno pod omore. Puothe chiegni eka 50 moketho kabisa mane gine no oseti mane doyo mar 2 eka 50 oketho kabisa to gi ute 4 mogaga piny slat. Kato bende school kaka Simbi primary gi secondary odonje kabisa ma kata chope go ketho kabisa. Wasemiyo sirikal report kato bende wakwayo jogewa ma jasirwa ni ka giyie to gisirwa. Wakwayo county government mondo osirwa wan gi pek. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi kod jatatije maduong' mar dero ma piny owacho Joseph Kimote oluoko lwetgi e mibadhi ma mbolea mabandia. Kendo wacho ni ponono nitiere mbolea mabandia kembe mane omiyo rak mar loso mbolea go emonego kaw ting' ma ok gin. Ka giloso nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne pur, Linturi odhi nyime kod tuo dhoge ni onge mbolea mabandia e bwo chenro mar miyo jopur mbolea e nengo mogonyore. Kata kamano yie ni nitiere gundni 3,000 mane mbolea mag ochopo rang'iny madwarore kameno lieko ni jogo mane orem yudo rak mar kelo mbolea kod kweth makwedo piny owacho ema nyawo miriambo e wach mbolea mabandia. If there were issues with the standard, as the CS have said in some batch which had issues, it is the prerogative of the manufacturer to be able to account for those standards and ensure that he adheres to the standards of the country. So what I can say in a nutshell, our quality assurance processes do not include testing of products because we don't have that capability. We rely on government institutions to ensure that the quality of the products we supply is of good measure. But please, Chairman, just like the MD has said, when KEBS certifies a manufacturer and the standards are agreed and the manufacturer decides to give what he did not submit for analysis of a sampling for certification by the standards body, it cannot be really the problem of NSPB. It can't be our problem. It is the problem of the manufacturer, and the manufacturer must be dealt with according to the law. Also, I'm not oblivious of the fact that even those that people lost in the tender process, because this is a multi-billion business, probably you can find somebody going into her corner, print his back, and do whatever he wants to do, and make noise about it.
Koro mogiro kamano kumedo kete Ramogi TV nitie ji mane na kuonde mopogore opogore kendo loso koda kaendi nitie ng'at maluongore ni Roslyn Akinyi Nyakobura mano opakre kanyo ni min Ethan kod Ethan Peter Ochieng gocho na achiel kachiel ka gintiere gwenge mag Game Cow Dhawang Bith School gi ng'isa ni Ochieng Manuel weche motenore kod ng'anyo mag lakteche. Nyakobura wacho ni en mano matek Nyasaye marito jiro kamano Roslyn Akinyi kuom ote machal kamano. Tiyo mlon ka Willy Mike Senior bende wacho ni en achiel kachiel ka intiere gwenge mago mag Siaya County kamano kuom ket Ramogi TV kendo bedo ka nyar ko ino bende ng'isa ni Ochieng Manuel an Ramogi TV yo makare kendo weche manyien chopo na mayomero kamano kuom kete Ramogi TV ginji mathoth ma ok namba kaendi kata kamano kik dhi mabor Tashili Kendi aneno ote mari ni bende kaachiel kod Perez Rajula jogo mane Ramogi TV kuonde ma opogore opogore kik dhi mabor pod nitiere kod mathoth ma ikune chendo mar Wimre. Promotion na 100,000 Kenyan shillings in daily cash prize na JetX on Shabiki.com. Janjaruka no Jomosha leo. Ingia Shabiki.com, launch JetX with a minimum of 20 bob to skuma jet yako to the highest multiplier of the day tukujenge na 40,000 shillings kila siku. Number 2 anawai 15,000 shillings na the third highest multiplier anapata 10,000 shillings. Sijamalizana na wewe. Number 4 to 10 tunawajenga na 5,000 kila mtu. Usipite na hii chance. Kuwa rubani. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com and win big. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB number 359. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent. Skizza-tune, Skizza-chapa. Terms and conditions apply. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544*25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendo wa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Anyalo wuotho gi wuoche maricho to in tho manego wuoche. Kora na timi na an no kanyuli. An asenyuolo nyathi matiko tiir maduong' kamae. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time.
Unga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Jaohala National Tieno Angudha ochwale doho kod ketho matudruok kod ji mamoko e koto jal moro omenda maromo shillings milion 37 kaachiel kod yudo omenda e yor wuondruok. E higa mokalo National bende ochwale doho ma Kibra kod ketho matiyo kod ang'enge ma omiyo moro ma japiny Italy milion 13.5 ketho manokwedo ma owae thuolo gi rambun. George Bati miyowa mathoth. E doho ma Milimani Nairobi, National Angudha kod kinde mage ochung' e bao mar duoko penjo e wi ketho modonjnego mar koto jal moro moyangne Surinda Singh milion 37 e ohala moro mar mula. Oboke mar burano yango ni National Angudha ma bende ong'ere kod nying mar Oledhi ni Kuja ne owuonda bonyono ni omenda go ne dhi tigo rekod ndege, chulo kumba kod osuru mag mula ma pek mare romo kilo 300 manunjo bed ni tero nyaka Dubai. Kaluwore kod jal buche do ma Milimani, achijno ne otiyo kod Oledhi makamano kata obedo ni nong'eyo ni mano ne en miriambo. Ketho ma doho nowacho ni ne otimo e kar dak mar Runda Glory Valley e kind tarik 13 dwe mar 7 2023 kod tarik 18 dwe mar 10 higa nogo 2023. 13th day of July 2023 and 18th October 2023 at Runda Glory Valley Estate within Nairobi County, jointly with others not before the court, we conspired to commit a felony, namely stealing USD 250,000, an equivalent to Kenya shillings 37,500,000 Kenya shillings, from Surinda Singh Kanda by falsely pretending that the money was meant to hire a private jet, payment of insurance and taxes for 300 kgs of gold, which was to be transported from Kenya to Dubai. E kinde burano kinde mag Angudha ne okwayo doho mondo weye kod rambun, kendo ni mwandu ne ma omaki koting'o nyamburko mare bende owe thuolo. Ma oke thuolo mokwongo ma National obedo wendo sirikal ka higa mokalo ne ochwale doho ma Kibera bang' wachore ne otiyo kod ang'enge e mayo miro moro ma japiny Italia milion 13.5 tiyo kod obok mothedhi kod mulo miyono e yo ma ok nyis luor, ketho manokwedo kendo ne oweye gi rambun mar 300,000. Kaluwore kod ketho modonjnego sani kendo bang' kinde mage kwayo mondo weye gi rambun, doho ma Milimani ong'ado ni gibiro chiwo ng'eto ka owinjo weye thuolo gi rambun kata oyo odiechieng' ma kiny tich abich tarik 12 dwe mar 4 2024. George Bati, Ramogi TV. Kawadhi nonro mar Infotrack, atamalo 58 mag oganda jo Kenya wacho ni piny Kenya ok tayo makare kendo chomo kamarach ka giseo tend Kenya Kwanza kumedo choko osuru kendo rido nengo ngimane oganda ka jo Kenya waromo kwana atamalo 19 wacho ni piny Kenya tayo makare. Ma oyangi kambi timo nonro mar Infotrack ma bende yango ni kwana atamalo 81 mar jo Kenya riolwedo dwaro ma jatend Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga mar bedo jakom duol mar riwruog pinje Afrika AUC Lydia Okeyo nigi ler mathoth. En nonro ma otim gi kambi timo nonro mar Infotrack, nonro ma notim e kind tarik 8 gi tarik 10 dwe mar 3 higani. Nonro no yango ni thoth jo Kenya wacho ni piny Kenya ochomo kamarach gi atamalo 58 ka atamalo 19 wacho ni piny Kenya ochomo kama ber, atamalo 19 lero ni gikia kama Kenya ochomo ka atamalo 1 ne odagi chiwo duoko. Atamalo 64 mar jogo ma oyango ni piny Kenya ni kamarach oywago pek mar ngima. Atamalo 38 ywago onge mar tije, atamalo 27 ywago telo marach, atamalo 22 ywago dhier mokwako thoth gwenge ma pacho ka, atamalo 12 wacho ni mogo kuma peyni chal gi rach, atamalo 12 ywago siasa mapogo oganda kaka gino makelo midhiero ne oganda jo Kenya. Gigo mamoko magiwacho ni kelo midhiero e pacho ka gin osuru mamalo, rochruok mar arita e kin mamoko. E jogo mawacho ni piny Kenya dhi maber, atamalo 31 opoyo kwe manie piny Kenya, atamalo 23 opoyo tich makare ma itimo kod jotelo manie piny owacho, atamalo 22 wacho ni nengo ngima sani ombekore ka ipimo gi kinde mokalo, atamalo 21 opoyo tend kor gwenge, atamalo 16 wacho ni apeyni ma pacho ka ne kare, atamalo 13 wacho ni ng'atgi manie telo miyo gin kare e kind weche mamoko. If you check through, it's only Rift Valley that did not have a majority of those that are either complaining, quote unquote, that the country is heading in the wrong direction, because only 45% of that.
Nonono bende ne odwaro pach jokenya wi kaka jotelo ma pacho ko osebedo katiyo. Jatend piny Kenya oyudo atamalo 53 ma NC. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oyudo D gi atamalo 48. Jod bura oyudo atamalo 53 ma NC. Senators ema tiyo maberie moloyo pacho ka gi atamalo 69 ma NB. Judiciary ni kod atamalo 67. Kweth makwedo piny owacho ni kod atamalo 62 ma NB ka jotend migepe oyudo atamalo 62. Overall ratings for the entire government stands at a C, which is much better with what they scored last, which was an overall D constant. Bende oyangore ni atamalo mar oganda jokenya maromo 81 siro chung ma jatend Azimio la Umoja One Kenya Lasha la Molodinga elaro kom mar duol mar riwruok mar pinje Africa AUC. Atamala paga uchiel ok sir wach makamano ka atamala dek ok yagi mora mora ewi wach makamano. Kaluwore gi wach mar gombo bedo jakom mar Africa, migosi Raila Odinga yudo kod jo Kenya maromo atamalo 81 to yudo ni mang'eny kowuok e gwenge ma Nairobi, Hoho mar Okak kod Nyanza. Kambi mar timo nonro mar Infotrack lero ni nonro ma kamanya korom gajiwango kosir gi duon bura mora mora mar siasa kata riwruok mora mora mar siasa. Kata kamano gitimo chenro makamagi mana one giluwo chike mapacho ka mago miyo oganda jo Kenya ratiro mar bedo kod ng'eyo ewi weche mamulo gi e pacho kae. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Anyola mar Evans Okoth koro dwaro ratiche bang' apisa mochung'ne rito lee bunge KWS ne ochiele gi magina e yor both monege got ma Nayama yudore sub-county mar Rieda e county ma Siaya. Kane lose dala gi moseninde gweng' ma Gembe sub-county ma Bondo, wuon mare Vitalis Agano yango ni Evans nyoro gi thone kanyo riko owuok kendo dhi uyo marado gi kastambe moro. Bang'e fwenyore ni apisa mar KWS manyo chiele gi magina. Jaode Evans manyinge Evelyn Auma wacho ni tho mar jaode gi kod buok kendo gionge kod nyalo mora mora gi koyo tend KWS mondo konygi e chenro mar ik kanonro pod dhi nyime. Jatend obila ma Siaya Athletic Mayo olero ni jagono nyo chiel gi magina e yor both, kata kamano koni nonro dhi nyime. An daher mondo sirikal okonya nikech kuma oweya mabor nikech nyithinda gi pod tindo koro kaka giboyudo somo onge. Ang'eyo ni tije mar wedding ni nyocha ohero kendo ng'eny customers ne maoko nyocha auyoma ma kata nitie ndalo ma onyalo kayo masinde mar wedding to dhi dago oyoma manya koti tije ne ma oyoma go motiek kore kendo duogo e dala Imbo ka. Koro kwa ng'eyo gima nyotimore nikech kaka ng'ama duong' kanyo pinyoru wan bende nyo wawuok mwadhi tije wanyo wati nam. En be kaka ng'ama duong' kata kanyo en gi tije moro oyoma kuro nyalo dhi manyo ko chuno nyaka nyis wuon gi. Koro bang'e to awinjo mana gimoro sekasa 10 kanyo ne Evans jo wildlife onego uyoma. Koro kaka nyo chopo kanyo momiyo nyinege kata nyo en ng'ama nyo kalo kanyo riambo jodwar go okwang'eyo kwanyalo wacho. En adiera ni tije mar welding ne gima osebedo kokonyo go nyithindegi to konyo go chiege. Koro anda kwa manani kata nyoro materials mag tich man nyalo no dhi tich kata kako chopo uyoma nyakia. Koro kawinjo neno yoma taparo no mito dhi weche ne mag tich makata kuwa kai workshop mare ni kai unyalo dhi mondo une adiera ni en kama nchotie. Koro sirikali oyiyo konywa kuom mashira moyudwa ni eri. Wadhi nyime kwa Ramogi Jwang Eliport kata mana sigana mokelo tich ang'wen ka tich ang'wen mar gin kanya miyo kiki sud mabor kod wang' jowi nyalo medo volume. En nyakwara Ramogi Jwang e chenro mar gin kanya biro juma ka juma kawuono medo ni wamenyo ni mosenindo Reverend John Henry Okulu mar kanisa mar ACK manokelo lokruoge mathoth kuom oganda jo Kristo. Okulu ne otiyo pinje mag jo asungu kendo chung' mare motegno nomiyo jatend piny Uganda machon Milton Obote ne oriembe piny Uganda. Bishop nong'ere kod buge mane ondiko to kopogore kod mano bende ondiko gazede moko e pacho kaendi mane elo it oganda. Walter Nyambaga yande olimo dala Bishop Okulu Asembo Kokise kendo mae sigana.
Bishop Henry Okulu, jadolo mane okelo lokruok e ngima oganda malach. Kata kamano, lendo mar tho mar higa mar 1999 e dwe mar adek tarik 13 ne omiyo piny okuyo, kendo jo-Kretus wacho ni nyaka sani pok giyud jal manyalo chopo chuny oganda kaka jadolo Okulu ne pidho chunje. Wuotho chomo Rambe County ma Siaya e kilomita 390.6 kowuok e boma Nairobi nyaka e dala John Omino. Mondo wabed kod adieri kuom mbaka ma wabiro goyo, wapenjo tudruok mantiere kind John Omino to kod mosenindo Bishop Okulu. The late Bishop Okulu wan gi blood relations. Min mare gi minwa gi nyikwa ng'at achiel. Koro mae ni kwadongo okwongo na gi higni 12 matiende nonyuole 1930. Koro wato dogo medre gi kind minwa kod min gi ne en Jasembo. Clan mare en Kukise. Sub clan en Kanyamoto. E higa mar 1929 Bishop Okulu ne onyuol kod jaduong' Ong'owo Adero kod min ode mare Ngore Nyara Laro. Kata kamano, Jo-Asembo Kukise ne ok ong'eyo ni ruotha emonyuol. Bishop Okulu ne en ng'ama muol mane weche ne tin to noloso ga mos manoko kama lweny nitie ok ni nyalo yude, kama raha nitie minyalo yude, to ok raha mokalo en raha maber. To sombe ne chalo nade? Chako skul maber malong'o Ramba kae. To gimomiyo nodhi skul, owadgi moro nitie maniluongo ni Adero nolal. To Adero no kanoduogo, to duogo kong'e somo muma, to ng'e obatisi ni Mariko. Koro ma ne miyo wuod wuon gi maduong'. Ma ne miye sirimo mar dhi e skul, ni kara skul ni wach nitie. To kodhi e skul, wuon mare ne ok dwa nodhi nikech wuon mare ne jamaranda, awacho kamano. Koro kanodhi ni gole e skul, ba wuon oluwe e skul ni dhi gole nikech ne idwaro no okwa rombe to gi rombe to kod nyiroe. Japuonj moro ne nitie manotelo ne Rambe luong ni Hezron Osuka. Notamo wuon mare ni nyathini nyaka somo. Wayudo lai mar tije. Bishop Okulu mokwongo chako tich gi kalweny. Otiyo kamoro ni Makinan Road. Kanye mane wasungu puonje typing, an kanye mong'e Kiswahili maber. Kisungu to noyudo kong'eyo mkoa Kaimosi. To ko tich mar lweny ne ogol ogol headquarter maneni Makinan Road, to duogo dala. Eka owuok kodhi Kampala kodhi dwaro tich. Moyudo tich Karan gi Joreru, mano 1952. Utiyo gi Joreru ka DC District Civil Engineer. To noneno ka tich padri mit berne. O apply nodwa bedo padri. Jokuone noko yiene. Nikech jokuone wacho ni padri is another department, salvation be another department. And to no persist. Mi to joka notamre duoke. Bang'e oyud ni en ng'ama ong'e Kiswahili to ng'e Kiingereza. Koro joko padri manotelo ma msungu e Uganda noluonge. Oduogo obedo posted Uganda. To yudo ka Obote koro emotele. To ne en a critic. Koro Obote gima nondiko mokwongo, Obote nokoni ino kijaka, in ja Kenya. Koro 1968 odwoke Kenya. Kodonjo Kenya, biro posted St. Stephen kaka padri. Omino yudo thuolo mar chuto sigana mar Okulu, mano obedo jandiko mathiring'inyi e gazede kaka Lengo, Pachoka. To jogi ne yudo ni koluwo ling'anyine. Oyud ni ng'ani riek. Koro kao odhi obedo editor mar Lengo. Gaset moro ne nitie kani Lengo kata Target. Nomiyo Target nobedo popular molo kata Nation. Ema koro kendo chako yude position ni in iromo dhi bedo provost. Modhi obedo provost All Saints Cathedral. Ka Bishop Agola koro dwa retire. Joma ne ong'eyo mane somo gazet no nokweni ng'ama dhi bedo
Bishop Maseno South en Okulu. Okulu ne opogo Maseno kaluwore kod lach mare. Kane okungo donjo mochako gine to yudo ka Maseno South duong' ahinya. Mokungo create Maseno West. To mbele mar creating Maseno West, o make sure ni en ga assistant bishop. Ma ji mang'eny ne okoyie. Jo kanisa. To en noneno ni ng'ani ema biro keto emo poste Bishop Omolo West, Maseno West. Bishop wacho ni kod chung' motegno, kendo chung' mare motegno ne dunyo ndime wang' sirikal, kendo Okolo ne ochako ndiko buge kaka Church and Politics, Request for Justice, to kod Church and the East Africa. Ne ok dhi gi sirikal maber, nikech ne mano nyiso sirikal ni ng'ani ok en ng'ama oriere kodwa, nikech pile pile sirikal galoga ni kanisa en otelo ni, sirikal ema otelo ni kanisa. To moloyo kanisa onego bed ni otelo ni sirikal. Koro en no nitie buge adek manogoyo. Mokwongo ne en Church and Politics in East Africa. Mano nomulo East Africa duto. Kochako go machielo Church and Politics. Church and Politics no koro nolande badly. Ke joma nosesomo gino to koro bedo enlightened ni kara kanisa emonego kaw namba achiel koreka sirikal bire bang'e. Oyangono ne oturo jatend piny machon Daniel Arap Moi kod wach mondo owe thuolo Jaramogi Oginga Odinga magie thuolono ne okete jela mar ot. Nowuok modhi nyaka ka Moi mok oloso gi Moi. Maiye ni wachonwa ni nomiye 200,000 to en nokokawo pesano. Drepe manokawo to kopenjo drepe ni pesa manomiyi ni kure. Mane emomiyo nwayudo wachno. Raila be notimone kamano. Odhi en owuon. To moko notieko gi samon kochung'e kanisa jo gaset ne ringo dhi ire ni to kawuoni iyalo kanye nadhi yalo kama jo gaset osechopo ku. Bishop Okulu ne jadongruok e yo mane kanyo ne ji wuok technicians mane nitie kar loso mtokni, joma loso wach tangego manok oluongo jok mano komo biro train jogi manachiel. Machielo nitie kamoro ni miyare ni ne en dispensary. Olose ne gin gi Professor Kaseje. Mano tim gini mane gino konyo everybody within Asembo. Makanyo ni kata mine dhi nyuolie. Kanyo ni puonje ji kaka ipidho gwen. Kanyo ni puonje ji kaka ipidho nguruwe. Kanose nolwar. Winjo. Ramba kanisa ma biro tero uwe mano oyike tiende. En mogero kolore Garambi. Wapenjo ni bende nitiere kuonde ma ochake nyinge. Skunde moko kaka Kukise Village Theological College. In fact, nadwa mna complain ni nitie kuonde ma jogi gi wigi owil kodgi, nyaka jo siasa be wi owil kodgi, ka girifa jomoko manotiyo matek momiyo sirikal wenge gi oyepo. Ne en achiel kuom bishop duto, Okulu ne number 1. Wathinyore ok rangach mar go tiklo kendo wechidho ndama machuok kapok wachope dala bishop. Kinde koro ogik so chiegni nindo. Mondiko mogik en Quest for Justice. Kondiko kaka no odongo, kaka no opuonjre, di kaka ochako tich, gi kaka koro odhi tieko tich. Buge ne giendi ka nondiko gi ka en kende, lwasi ne chalo nade? Lwasi ne ok long' emomiyo nobedo kende. Ne kaji ng'ama biro chande to kodwar. Wanie dala Bishop Okulu kendo wadonjo kama ne welo betie mokwongo. Isiemonwa gola mane bishop ndiki bugene mos ka oketo rieko e kalatas mondo kere pinje. Kaka sa medo ndong', warango mich manoyude pinje ma oko, ka moko kuomgi gin certificate mag ling'any mag somo mane oyudo e pinje mag Amerika kanyakla kod Great Britain. Tipo mar min ode mama Esther Nyamboko Okulu bendo yienge kor ot kanyo mar chiwo rapar, mana kaka ileronwa kod nyakware Kennedy Ochieng' maleronwa ni kwar mare ne en jaratiro kendo jalno mohero ji. Anyalo pare ni ne en ng'ama jaduong' maber, but ne gi marach to nokwero. Ne en bishop ma jaratiro mohero
ohero gik mabeyo. Bishop nohero welo makata welo mana biro koro odhi panga cho sama oluongo welo to ng'e ni wendo nyaka cham kata gweno moro. Kalore ni bishop ni oike kanisa, wachak wasudo kendo mar manyo kama ni oike jadolo. Joni pod owuotho e kor gweng' kaendi kod jaduong' John Omino. To koni higa mar 1974 tuo moro nothinyore ka mar kipindupindu kata ambululu mane lal go oganda kalore kod pige maricho kata onge mar pi. Ma mosenindo Bishop Henry Okolo magi moko kuom dongruok manoketo manokunyo dao kaendi mane jogweng' ne biro to tuomie pi. Mano notimore mi secondary school maramba noyudo pi, jogweng' ma North Ramba noyudo pi te. Ne biro tuombo mana ka. Ma dok chien mar kipindupindu nonenore. Nonenore. Ae ne kuba achiel tongla achiel. Joramba secondary gi kanisa nokonyre moloso line mobiro tangene ni Ramba kanisa. Ma jo secondary ne kawo margi to jogweng' be ne kawo margi, en be noyudo kadonjo dalane. Wachope kanisa mar ACK Maramba kendo ka emane bishop oikie. Okang' mar biro ike kanisa kaendi mok dalane. Ma en gima ne owacho chon koso? Ok ne gima owacho jo kanisa gi jo diocese ema noparo wachni. Nikech neno kanisa ni through his effort ema nogergo kanisa ni. Kanisa mokwongo ne macha mane Archdeacon Oweno gero. Kende bathe min ode Esther Okolo bende yweyo kanyo. Kuyo ne nitie maduong' nikech nwalalo ng'ama miyowa chiemb chuny. Ae ng'ama a pillar in the church. Kendo ng'ama piny ong'eyo duto. Wayudo thuolo mar donje kanisa kendo ng'ato ka ng'ato lemo kod chunye kata odoko ni ok en odiochieng'no mar lemo kamano. Chenro kod kaka opangi kombe koni ni donjo kama ler mar kama ler. Nyidongi odiedo kendo chunya moro koni mondo alidhie matin. Kata kamano koyiena othith bende oseiki ni odiochieng'no mar sapo thith. Mesa mokwongo mar kanisa ni oketie kanyo kendo wachore ni osetieko maingo higni 30. Oko mar kanisa ni kod rapar mong'ith. Nyakwara Mogiro kamano kuom bedo kode chenro ni chakruok ne nyaka giko mare. Kane amenyo ni Bishop Henry Okolo. Jata chenro mari ne en Walter Nyambaga. Wuod Kowero thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Mano kori budho godong war gi Joseph Mekale kod mon mabeyo. War mabudo war ga kel kuka nyamora pa Swahili kiaganda. Woro thuon ka ji dhi thuon ka ji duoka agonwa oriti. Wayie. Jodak e boma mana Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti no keti okenge makare mar keto ler e bomano. Mae kaluwore kod taka mosebed kiwito kendo ok gol gino ma jodak wacho ni rocho ngima kod ohandgi Jojuma nigi mathoth. Rito ler boma Migori pok obed mayot kuom kinde mathoth. Ka johala kod jodak ywak ni piny owacho serem keto okenge makare mar choko kaachiel kod puko yugi. County government is trying, but jok moket ni mondo mi otim tijno kata jok motelo ok tim gima iluongo ni follow up. Ni to ng'at maketo ni mondo mi oyweche ni otero gigi kanye to bo ywecho. Inyalo yudo ka romo kata gimoro kar saa 3 pok oywe taon. Koro saa 3 no ji teno osewuok mobiro taon. Ng'ato oserwakore maler di office. Kok iyudo ka jaywecho ywecho kiro yugi kuomi kiwuoyo kode en rog weche mag yugi chendo erito kata e manage Kenya mangima. Kaka wan bende wan gi challenge kaka sirikal. Nyaka sani apaya mogo lam moidore ondao machoko wuok e chiro ma Migori ema sano lokore kar choko yugi. Kar choko yugi ni yudore mano ndamo maromo mita 10 kende ka wuok e magawa moro madundo mabendo ganda chope e yudo gago pile ka pile. Magi jo biashara matindo nika uso nitie ka and offices nitiere ka. To ka olokore dam site machalo kaka koro lam kuonde ma jotelo kale go emi yudo ka oywe maler, lakini kidok kama kizungu luongo ni back street ti yudo kolilo. Dam site onge kacha, en mana makosa mar jopiny matimore ni iketo gik moko kanyo. Mane momi ineno kane sirikal oamua moketo skipping
certificates go mondo ji okete yugi for the time being. Taka ma opuki kaini oksas manaumo ganda kende kotik marach. To bende, kelo ne jodak, mwani kode gigam tuoche go, ma ikelo kod lil. Seche molokore dam site, to nitiere responsibility mar county government. Mano kelo girgene ka. To seche montiere ni tuoche ng'eny. Sani kini hotel kata chade mine ka tedo kacha kata mogi yudo ko risiki mare. Ne wayango ni pige ma ochido, mouke kuonde timo halbu ma Migori, bende molo nyaka orono ma Migori, bende pige, itiyogo kod oganda mathoth. Mae bende koro kelo ndek jogo iko, matiyo kod pigni gam tuoche. Jakom munisipal ma Migori Robert Mandela wacho, negi keto kenge makare, maneno ni yugi ochoki makare. Negi chenro makare, mar neno ni yugi go kata taka go ok obedo kanyo, mondo kanyo bedo kuma ler nikech ochiegni gi chiro kaeto chiemo bende uso. Of controlling waste is a huge budget. So it is there with the environment. Jodak ma Migori wacho ni piny owacho nego keto kenge makare mar choko taka kendo jogo mok titiji e yono maler e boma ma Migori kaachiel kod kaunti ma Migori mangima koro nego kawnegi okang' mowinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Tindo etikoma yana bongo tena kerengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno bwengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu arumu yakombwa ani mambi nochote bumusani onomu yakombwa nani mambi ende nochote byamate ani nenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Malamu lungani Ninja the Entertainer. Lungai DJ Smollett le principale la rumba. Ningo chikinga na kati yanze. Nekona mwengejo wangu wacho ni tudrikod wa chengeso kwa kelo ni chendro martie dero. Chikinga na kati ya utomo. Chakra safaga chia nyaka sa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thomo bedo pink motimo. Edro. Ye kanye bakin jangono mar Juma. Nekwara mugaji wangu kumotingo madilo system, kumotingo za ikona ganaga, kumotingo Joski Kiambukute. Keso kwa ngeso wangi sinango. See you there. Ona aventure ngobo Chris. Team mar Agrosario donje quarter finals mag tuke okapu e tuke skunde sekondar modonje yudo chieng' mare mar adek. Joloch higa mokalo Nyamira bende buonjo kochomo nus finals mag tuke hockey. James Opondo Miller kowuok e kaunti ma Machakos.
Eng'we mag mita 10,000 kidieny mar yowuowi Cornelius Kipkosgei mawuok Hoho mar Okak nobedo jaloch bang' ringo kuom dakika 31 gi nyiriri 2-9. Festus Kimuru ma bende wuok Hoho mar Okak kaachiel gi Calvin Muthi notieko thuolo mar 2 gi 3 kaluwore. E kidieny mar nyiri ng'we mag mita 5,000 Joylin Chepkemoi ma bende en jegna 17 nobedo jaloch. Hali haikuwa mbaya, ni hali ya kuvumilia tu. Tena nashukuru coach wangu Robert Ngisire kwa sababu amenisupport kwa mazoezi hadi nimewin siku ya leo. Kwa upande wangu haita kwa mbaya vile iluka sana. Game imekuwa fair. Katika matayarisho yangu kuendelea kupiga mazoezi. Team mar Laser Hill biro rakore gi team mar Dr. Agre nus final mokwongo mag tuke okapu kendo yowuowi ka jaloch gwenge ma Nyanza Goro Sare biro tugo gi Dagoretti High nus finals machielo. Laser Hill notieko tukgi mogik mar group gi loch bang' loyo team mar Sabanle points 77 kuom 39 ka Dagoretti noloyo Lukenya points 51 kuom 47. We knew we losing the game against Laser. It was tough. So we had to win this game so that we can continue and achieve our target. That's the finals. That's what we are targeted this year. Yeah. Maria Bianchi mawuok Adhowad Nam Chumbi ong'ado tiko mar finals e tuke mag abal kidieny mar individual medley kaachiel gi mano mar mita 50 butterfly. Jaloch nyadidek e tuke mag abal Ali Nahdi ma bende wuok Adhowad Nam Chumbi biro bedo e ong'ala manyime mar bedo jaloch e kidieny mar mita 200 individual medley. My first event was 200 AM and alhamdulillah I'm through the finals. Hopefully tomorrow I'm going to do better times and break the national record that is there. I already have 3 records, so I hope to add more records onto it. I've been practicing from Tuesday and Wednesday to go to proceed to Uganda. I was close to breaking my own butterfly record, very close, by sub-seconds. But tomorrow, everything tomorrow. Today we were testing the water and feeling it, but hopefully tomorrow, it's another day, it's a better day. E tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni kidieny mar yowuowi joloch gwenge ma Nairobi Lenana nong'ado tiko mag nus finals bang' loyo team mar Mango points 14 kuom 6 e tukgi mogik mar group. Lenana biro rakore gi All Saints nus finals kapok joloch higa mokalo Butula tikore gi Kitondo. Alap Mama Chakos no bago tuke mag ng'wech odiochieng' mar 3 mag tuke sikunde sekondar ka joloch higa mokalo e tuke mamoko bende nong'ado tiko mar donjo e nus finals e tuke mopogore mag sikunde sekondar tam mokwongo. James Opondo, Ramogi TV, Machakos County. Timbe adhula ma Brenda Girls moke county ma Bungoma joloch e gwenge mag Gimbo mag Kenya kendo ng'ado tiko mar tugo nus finals machapa dimba toklo timbe adhula mar Shiomunyu mawuok Eastern gonde 4 kuom 2 tugo mano tuge alap ma Jomo Kenyatta boma ma Kisumu. Tuke mag chapa dimba dhi nyime boma ma Kisumu e finals magi kama finals go biro bago e alap ma Jomo Kenyatta chieng' Jumapil kama jaloch biro miyo Silings milion 1 e kidieny ka kidieny. Awino wa kwanza, Awino, DJ Dex. Anachukua mpira Awino, sogeza tabu pure. Wanakwenda Wambua Mata. Aya Mata. Hapa toka moja nzuri atari hapa kwa chini hapa wanaingia Laiza tuliza kwa nzuri namna gani hapa anaupiga mwinge ndivyo sivyo kwenye msambwanda ama kwenye sanduku shambulizi wanaingia Ekoro mag bende tuke mag jopuonje e skunde mag sekondar mago mabende wacho ni National Teachers Soccer Tournament obagi kaunti mabende ochopo giko mare kendo wan gi report ni timo uke kaunti ma Bungoma
emano wuok joloch bang' chwado tim mawuok e kaunti ma Trans Nzoia gonde 2-0. Lipot motenore kod mano kaachiel kod pichni bedo kinye chenro mar migago mage moyudo thuolo mar ikoni odiochieng' ma kawuono. Kamano kuom bedo koda e chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa Elizabeth Odhiambo. Ubed gi otieno mokwe. Elizabeth Otieno, ubed gi otieno mokwe.